Nyakwara Mugejo ng'asingo ni naduogo kod TWAK mokwongo e chenro mar rupinyo okinyi makawuono. Gie thuolo ni Nyakwara Mugejo machiegni TWAK maro mokwongo okinyi makawuono kama odwa TWAK kotudore kod gigo matimore e sekta mar sukari e pacho kae. Osechul Jopur Niang kosepok ochulgi. Mane thuon wach mabende wadwa TWAK okinyi makawuono Nyakwara Mugejo. Abro bedo kod welo achiel kachiel ka gintiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Welo makamago gin jogo mawuok e sekta mar sukari. Gitiyo machiegni kod jopur mag Niang ka achiel kod riwruoge mopogore opogore mabende nitiere e sekta mar Niang e pacho kae. Nyakwara Mugejo magi duto timore kaluwore ni sirikal ma pacho kae nosingo mar chulo jopur mano omenda madirom bilion 1.7. Komenda makamano nosingne jopur ni biro bed ka ichulogi ahinya to e chaka higani. Kata kamano wadwa penjo jogo mawuok e sekta mar pur ni giseyudo omenda makamano kose oyo. Wang'eni sekta mar sukari en achiel kuom sectors mabende sirikal ma pacho kae osebedo ka temo mateka mar mondo mi ochier sekta makamano. Kata kamano nyaka sani chenro makamano ochopo kanye. Sirikal ma pacho kae bende osebedo ka temo ahinya mar mondo mi kembe sukari mago mag piny owacho e pacho kae obeda list kata okodesa. Kata kamano chenro makamano kotime obro bedo kobero ngima jopur mag Niang kose oyo. Kaluwore ni achiedh nade maduong' ma jopur mag Niang kinde duto yuago en nok mar chudo. Kaluwore ni giyuak ni ka gisetero Niang e kembe mopogore opogore e pacho kae ahinya to kembe mag piny owacho to koro chenro mar chudo to koro bedo kata kao ndalo mathoth ahinya. Mane momiyo okinyi makawuono Nyakwara Mugejo abro bedo kod welo ariyo. Welo wa makamago mana kaka asenyisi biro bedo achiel kachiel e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Abro bedo kanyo kod Atyang en jakoma mano mar KASAP. KASAP en Kenya Association of Sugar and Allied Products. Kachiel kod wendo mar ariyo mabende abro bedo godo Richard Ogendo. Richard Ogendo en jagoro maduong' mano mar Kenya Sugarcane Growers Association. Gitudore kodwa achiel kachiel ka gintiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Mana kaka ineno gi kanyo gisechopo kanyo kendo abro bedo kwa TWAK kodgi mar mondo mi ginyiswa ni to osechulgi kose oyo. Kose en mana singo ma sirikal wacho ni wabro bedo kwa chulou gowi mano mar bilion 1.7 to nyaka sani jopur podi guonyore kod pado. Nyakwara Mugejo in bende kamora mora mineno okinyi makawuono inyalo chwalonwa paro penjo mora kokale namba mar ote machuok 236000. Mbui marwa mar Facebook kaka pile ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Richard Ogendo oyawre ka intiere kaunti ma Kisumu kanyi chiew nade okinyi makawuono kendo machiegni TWAK. Sharon oyawre achiew maber gokinyi kawuono kendo amor mar biro e studio mar Ramogi ka mondo wawuo gi jopiny kendo gi jopur mar Niang kamoro amora ma gintiere. Aya machiegni ahinya TWAK okinyi makawuono. Kata kamano an Joyce Oduor ema ntiere kodi e TWAK okinyi makawuono. Penjo mwapenjo nyaka sani Richard Ogendo. Nyaka sani koro sirikal nosingo ni biro bedo ka chulo jopur omenda madirom bilion 1.7. Ageno ni mane omenda gowi ma jopur bandho kowuok kuom sirikal. Omenda makamano osechulu kose podi Richard? Mokwongo agoero kamano ne His Excellency the President kuom chopo singo mar chulo gowi mane owacho no bro chulo. Kata kamano gichulo 1.3 billion out of 1.7 billion monego bed ni chulo. Ma tich abich kaka nineno ka President ne Nzoia pesa no sedonjo e cooperative societies gine outgrower companies mane jopur ka godo Niang. Koro kambegi mag jopur Niang sani koro gitimo kwano. Ageno ni kochakore kiny gi tich abich to koro jopur bro yudo chegegi. Mane kaka chenro pangi lakini pesa to sedonjo 80% mar 1.7 billion. Koro pod odong' milion 400 ma pod ni oko ma pod sirikal okelo. To ageno ni biro.
Iwacho kanyo makare ahinya ni sirikal nyaka sani ewi omenda maderom bilion 1.7. Sirikal osegolo bilion 1.3 machende ni pod odong milion 400 monego bed ni chulo jopur. Milion 1.3 manyaka sani koro osechiw ne jopur. Ibiro bed kipoge yo machalo nade. Kose nitiere jopur moko mibiro chuli kod pesa atamalo mar pesa mosegol ni to moko biro dong. Kose ibiro chule e yo machalo nade mar mondo mi jopur kik kale achiedh nade mora mora Ogendo. Ingeni gowi ni ne osechul bathe about percent 28 mano osechul. Koro mano ndalo handshake. To sirikal masani ochulo e balance mano dong gichulo 80%. Koro pod odong 20%. Koro japur ichulo gi percentage no ni gopi modong ichuli 80%. Ka pesa moro biro tibro chuli pesa modong nikech jopur nigi gowi mopogore opogore, ji notero niang tan mopogore opogore. Koro cooperative society kata outgrower company kata factory wuon chuli direct. Koro mane kaka ibro chul japur mar niang. Kose tim kamano gimomiyo kwan go timore, nitie loan mane jopur okawo mabende kambe gi nyaka ng'adi nikech gin pesa ma ichulo back to commodity fund. Koro nyaka gigo kwan e yo makare mondo gichul loan mane gimiyo japur e higni mokalo. Koro mane kaka kwan bedo. Ilero kanyo makare ahinya bende pod wabro bedo ka wapenji ni ponono udwa ni sirikal otimang'o kotudore kod ariyo sekta mar pur e pacho kae. Kaloro ni kinde ka kinde ma en ywaka mosebedo kwa winjo kowuok kuom jopur. Gitero niang' e kembe mopogore opogore to koro kochopo sa chudo to koro ibendo matamra gi nono. Mana kaka iwinjo kanyo nyaka Ramogi Ajuang ka Richard Ogendo wacho ewi omenda bilion 1.7 gowi mabende sirikal ne ntiere godo mar jopur nyaka sani koro segol atamalo 80 mar omenda makamano. Mano maderom bilion 1.3 manyaka sani koro ibiro bed ka ichulo jopur gwenge mopogore opogore mabende ne otero niang' e kembe mopogore opogore mag piny owacho. Kata kamano nyaka Ramogi Ajuang mana kaka asenyisi ni nyaka sani koro sirikal bende nitiere kod chenro mar leasing kata mar kodesa kembe abicha mago mag piny owacho. Ka nyaka sani Jatend piny Kenya William Ruto nowacho ni chenro no mano mar privatization ema ok bitimore. Kalure ni privatization makamano ponono nyalo rocho sekta mar sukari e pacho kae. Mane momiyo nowach ni biro bed ka ikawo kang' mar leasing kembe sukari mago mag piny owacho. To jogo mabende biro bed ka ikodesa kata biro bedo ka kodesa kembe mag piny owacho gibiro bedo ka gitiyo kod chike mabende oket piny. Chike makamago bende welo mantiere gode county ma Kisumu biro bedo ka nyiso ni gin chike mage magidwaro ni kembe maponono kata jago moramora mowuok oko ni dwa kodesa kambi mar sukari onego bed ni gitiyo kod chike magiketo piny e yo machalo nade mar mondo mi sekta mar sukari ochier e yo makare. Kopogore kod mano nyaka Ramogi Ajuang bende wang'eyo ni mano migawo mochung' ne wechego mago mag pur e pacho kae nyaka sani bende koro ne osingo ni nitiere gope mago ma wanyalo wacho ni gin mago mag hola ka achiel kod usuru mabende kembe mag sukari mago mag piny owacho nitiere godo mago gope maderoma bilion 117 manyaka sani koro iwacho ni gope makamago gibiro bedo written off. Kaponono ni gibedo written off kata oruch gi oko mano biro konyo e bero sekta mar sukari e yo machalo nade. Nyaka Ramogi Ajuang mane momiyo kinyi makawuono wabedo mana kod twak machal kod mae mar mondo mi wane ane ni pesa makamano mabende nyaka sani koro Ogendo nyisowa ni biro bed ka ichwalo ne jopur kochakore odiochieng' makiny jopur onego bed ni ponono tiyo kod pesa makamano e yo machalo nade. To kaluwore kod deko e chudo nyalo bedo ni jopur moko sani koro kawo okang' mar jwang'o pur mar niang' gidonje pur mamoko kosang'o matimore. Inyisa ni wendo na machielo mana Atyang mano jakoma mar Kenya Association of Sugarcane and Allied Products Kasap nyaka sani bende koro osetudre kodwa. Oyawre Atyang e kaunti ma Kisumu koni chiwo nado kinyi makawuono kendo machiegni TWAK. Jopur osechuli kose podi. Ogendo wacho no osegolo omenda bilion 1.3 adiera kose oyo Atyang. Kamano Sharon wachiwo maber dala mar Chemelil kendo sani to koro wan e kaunti mar Kisumu wan e studio. Amor kendo ago erokamano ne Ramogi TV to
kod jowinjo duto mawinjowa kendo nenowa kamoro amora ma gintiere piny mar Kenya kata kod pinje maoko. Mokwongo akaduoko erokamano ne ker marwa Dr. William Samoei Ruto kuom chopo singo mare mane owachonwa kata mane omiyowa kane wan kode e bura mane wantiere go higa mokadho Sony Sugar mano yie nobiro chulo jopur Niang gopegi kaachiel gi jotich bende nowacho nobiro chulo. Nyaka chop sani en adier makende ni kuom 1.7 billion 1.3 billion nosechul kendo osebiri account except ni nye nitiere ng'ukni matin nikech statements manyoche kambe wagi oloso ne gi expect ni chulo pesa no 100% to ochule 80% puro dong 20%. Koro mano nyo ochuno jogo kwano mondo dogi kendo go kwano manyien mane momiyo chudo no nyalo chakore kawuono kos chakore ka saa 6 jopur mokwongo dhi chako yudo pesa magi e bengi. But ahero mondo hakikisha ni pesa mar jopur gikone nyo odonjo kendo koro jopur dhi chako yudo pesa gi except ni puro dong 20% ma kaka Richard Ogendo wachono. Mane kama wabiro kwaye ker ni mondo otem matek mondo the remaining balance ma 20% mondo ochul jopur mondo jopur odoge puothegi kendo dhi oti Niang. Wan kaka jopur Niang pod wan kod geno ni sekta mar Niang en sekta ma viable kendo wakwayo jopur ni pesa be maginwang'o ni jogo manyopo kotero nyithindgi skul nyalo yudo thuolo matero nyithindgi skul kendo jogo man gi mamoko momako gi be gitim but maduong' mogik ni part of pesa ni wa plow back in the sugar sector. Waduok pesa ni e puodho wanyiewo kode mbolea kaka ker sano miyo duokonwa miwa mbolea ma subsidize ma 2,500 kuwuok 6,000. Watigi pesa ni mondo wanyiewo mbolea waduok e puodho kendo wati puothewa mondo kambi wabiro yudo Niang manyalo rego ndalo mabiro. Iwacho kanyo makare ahinya Atyang kata kamano Ogendo imbende ki waduoki e TWAK okinyi makawuono nyaka sani koro wacho kanyo ni osegol omenda mano maderoma atamalo praboro mano mara omenda ma en bilion 1.3 kende ema osegol monego bedni ichulo jopur. Penjo en ni ponono atamalo 20 mano mar omenda ma poko chula kata ma sirikal poko golo mar mondo mi odhie o chul godo jopur. Ponono sirikal omiyo usingo machielo ni omenda makamendi biro bed kichulo karango kalore ni en geno mar japur ka japur ni kata obedo ni sani oyudo atamalo 80 mano mar omenda mare to nyako bede kod geno moro ni ponono bang' kata dweche 3 moro kata dwe achiel kata jumbe 2 atamalo 20 moro biro bedo kadonjo. Bede nitiere singo moro amora mosemiu ni atamalo 20 mar omenda modong' ibiro bed kichulou karango Ogendo? Singo moro amora to pok omiwa ni pesa modong' ibiro chul karango but wan gi geno nikech king'iyo pesa mosechul ma koro dong' ni to koro tin koro wan gi geno ni ibiro nyiswa e juma manyien mabiro ni to pesa modong' ibiro chul karango. Ing'eyo ni adieri maduk en ni mokwongo Niang noregi sukari ne ousi to pesa no ok ochul japur pesa no ok ochul transporter kata jatich matiyo marego Niang no ok ochul. Omiyo en gima nyaka wago erokamano makende ne president ni nokawo jukumu mar chulowa to kosetimo kamano to onego odi to duogi chien mondo ng'e ni adiera pesa ni nodhi ofuk ng'a nikech sukari no usi. Koro mano e kwayo maduong' ni kik beda ni ndalo duto ka jopuro ywak no ko chulgi to sirikal chulo pesa maduong' bilion 1.7 ok en pesa matin. Nyaka bed ni bathe moro no dhi ofuk jomoko. Koro nyaka sirikal bende kaw jukumu mar nyisowa ni to pesa ni en no dhi ofuk ng'a kech no ko lalte. Mane kwayo maduong'. Osechulwa to investigation otim. Iwacho kanyo makare ahinya Richard Ogendo geno ni sirikal biro bedo katimo nono mana kaka iwacho na diera Niang noregi sukari no usi
pesa tok yudi e yo makare. Kaduoke twak Atyang ka in bende intiere Kisumu kono kinyi makawuono nitiere kembe mago maga sukari mabende iwacho ni ponono mano kwatiyo kod ranyisi wantiere kanyo kod Nzoia Sugar Company Limited, South Nyanza Sugar Company Limited, Muhoroni Sugar Company Limited, kachiel kod Chemelela Sugar Company Limited. Mage moko kuom kembe mabende nowach ni jopur manotero Niang gi e kembe makamagi mibrobed kichulo. Gin kendgi ema ibrobed kichulo gi atamalo 80 gi. Kose ka in japur nitero Niang gi e kembe mamoko mopogore kod magi, in bendi biro bedo kiyudo pesa mabendi wacho ni kaber kochakore sa 6 mar odiechieng' makawuono to jopur biro bedo ka chako yudo pesa magi. Atyang. Erokamano, pesa ni Sharon en mana jogo manotero Niang e kambe mag sirkal. Kambe mag ji giwegi gin gisebedo ka gichulo jopur e wang' sa, kendo gichulo jopur pesa monego chulgi kako onego chulgi. Anyalo chiwo ranyisi kaka West Kenya chulo jopur bang' jumbe 2. Kibos Sugar bende chulo jopur bang' jumbe 2 kachiel kod Butali to kod mamoko. Koro mana kambe sirkal gi kende emosebedo gi gowi ni. Teka mane Richard wuoye ni to gowi gi negi biro nade? At what point nikech japur tero Niang oregi sukari ousi. The question ma remain nyaka kawuono ma nyaka nyiswa ni to pesa ni mano sukari ni en nodhi kanye? En gero ma ok wadwa ni mondo chako olandre. Wadwaro ni kaka ker nowacho ni pesa to kelo ma taxpayers money. Jok mane responsible in these various companies ma en Sony, Chemelil, Muhoroni gi Nzoia, those managing director and the accounting officers, they should be able to duoko penjo no. Omiyo wan wacho ni pesa to mondo medwa ma pod odong' no, to wadwaro ni jo anti-corruption mondo donji mondo tim investigation. Banka auditors, jonon kwano kata buge osepuodho mong'iyo moyudo kuma bugo ne nitie mane pesa ni odhiye. Pesa ni noko lala, pesa ni nodonjo fuku jomoko. Machielo bende kama ni penjo wa ni odiochieng' makawuono ne wan kod geno kaluwore gi program manyo nitie nyoro ni jatend pur marwa Honorable Mithikal Nturi ne wuothe e kambe launching wach pesa ni. Nochako gi Chemelil to dhi Muhoroni kaeto nodhi Sony Sugar. To mano noduogo tore e dakika mogik. Mano dinye bed ni dhi mbele kawuono to do duoko wanito kwaseyudo atamalo 80 ni. Atamalo 20 miwacho cha no nego bed ni en kod duoko moduoko kawuono. To kuom hawi mara Sharon chenro no chuo chieng' e gwenge wago duto kane nitie ikruok ni cabinet minister kachiel gi jagoro mare Dr. Rono ne bire kambego e timo launching mar wach pesa ni. Kuom hawi marach biro neno notore e dakika mogik. Kata kamano mana kaka iwacho kanyo yo makare, ponono ibiro bed ka ichiwo ne jopura lera makare ni omenda modong' bilion mano milion 400 manyaka sani koro poko chwal ne jopur. Ibiro bed ka ichwalo karang'o mar mondo mi jopur obedane kod geno ni ponono omenda modong' gibiro bedo ka giyudo karang'o. Nyakore Ramogi jong'iena mar mondo mi akaw yo mokwongo mondi tok yweyo aduogo wadhi mbele kod twak, kik idhi mabor. Jichukulie 30 days third-party cover for your motor vehicle kwa thao moja tu and say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487*4# na uweke number plate ya gari yako, ID number yako, email address yako na ulipe thao moja tu and your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487*4# upate third-party motor vehicle insurance valid for 30 days pap. Ni thao tu.
Wake en od jothum. Ngoma wake akelo ni mix mofwes. Reggae, ja, Rastafari. Always listen. TWAK gi jothumbe nyakoro mago jonka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thum ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka Kicha beach nyakura magajwang sukus kamwati memana kama Kitemana ngoma wake nyinga en Papa Weekend Wukich kichario kichadek kichangwen kichabich sapar gidaka paga beach nyaka sapaga rio warom Ikrini wuoth makende mar puonjruok weche thieth kod rito ngima ji. Nitie gik moko mwanyalo timo mondo mi wageng' tuoni. Kochakore kar yeng'o nyaka kuonde thieth. Muony yath moro amora kapok daktari opuodho. Wabiro wuoyo gi ji e yo mabiro mulo chunyi kendo miyo pachi yawre. Awuoyo about cerebral palsy. Anyalo nyiso jonyuol mamoko ni gimbe kik giluor. Ng'eyo en teko. To kodok korka ngima mar del, bedo gi ng'eyo nyalo kelo lokruok maduong'. Wach chanjo ma jomadongo ng'eny ji ok dhi nikech ng'eny ji kia. Bende wariwo jowinjo wa e mbaka madhi nyime kokalo kuom nonro matimore e lela. Nitie program moro mabiro miluongo ni penj laktar. Ober ahinya nikech opuonjowa gik mang'eny. Koda ka tudruok e yor mbui. Riwri kod Ruth Otieno e penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ohala gi mwandu wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo level mabedo brand ono beni gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo godo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajong wadhi mbele kod TWAK marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi makawuono kama ntiere kod welo e kaunti ma Kisumu. Mano Richard Ogendo, jagoro maduong' mano mar Kenya Sugarcane Growers Association Kesga kachiel kod jakom mano mar Kenya Association of Sugarcane Sugar and Allied Products Kasapa. Watu wakotudore kod chudo manyaka sani koro Jopur geno mar yudo pesa margi kochakore odiochieng' makawuono kalore ni serikal osetemo bochwalo omenda madirom bilion 1.3 ne Jopur. Makmana ni nyaka sani Jopur mag Niang kia thuolo kata thuolo marom nade ma serikal biro bedo kakao kapok ochwalnegi omenda margi modong'. Nyako Ramogi Ajong in bende anyisi ni nyalo tudri kodwa kokale yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Ote michwalo abro bedo kasomogi achiel kachiel e kinde modhi mbele kod TWAK marwa okinyi makawuono. Kodhi mbele kod TWAK marwa Richard kachiel kod Atyang kaunti ma Kisumu okinyi makawuono. Wang'eni sirikal ma pacho kae osebedo katemo matek ahinya kotudore kod chenro mar chiero sekta mar sukari kata rieyo sekta mar sukari e pacho kae. Achiel kuom okenge ma sirikal wacho ni onego bed ni timo en chenro no mar leasing kembe sukari mag piny owacho. Ogendo kachako kodi nyaka sani nyalo nyiso ni chenro makamano sirikal onego bed ni time e yo machalo nade mar mondo mi achied nade ma Jopur kale gi sani ahinya kokale yor chudo ponono e kinde mabiro mbele kosetim leasing ne kembe mag sukari mag piny owacho kikwane midhiero makamago. Ogendo. Joyce, ing'eyo ni gima idwa time sekta mar sukari ni osetime sekta mag chai, osetime sekta mag kahawa. Kidhi e sekta mar chai tiyudo ka Jopur mag chai nigi kambegi
ma under gimiluongo ni Kenya Tea Development Authority, KTDA factories, ma japur mag chai nigi shares e kambe go, kendo share no kitho tinyalo miyo nyathini share certificate kamano. Kidhi e jopur mag kahawa tiyudo ka gin under Kenya Planters Cooperative Union, ma bende gin gi share certificates. Mago ng'enygi gin jopur ma Central to kod Rift Valley. Kidhi e jopur mag dairy, iwinjo ka ndalo duto te sirikal wacho ni KCC gi dho ngere en a strategic parastatal, ma kata ndalo moko kae nyocha dwa bedo privatized, tiwinjo ka wajumbe ma Mount Kenya odagi owacho ni nyaka obed kanyo nikech ka the whole sector in private to ng'ama control prices e sector, nikech nyaka ubede gi gimudongo kaka oganda. To kochopo kar japur mar niang', to japur mar niang' okaw ni en ng'amoro mok en johala, en ng'ama onego bed ni wacho ne gimitimo, ikawo kambine no tiuso ne ng'ato, to ng'ano biro to bedo private to timo gige. Idwa wacho na ni japur niang' ok en investor nang'o? Wan kaka ne wang'eye ka gini nochako, ne wan e privatization ma japur mar niang' ne dhi bedo gi share e kambe gi, ma in fact kambi kaka Chemelil ne cooperative societies osolo pesa mang'eny, mano eventually no duok ne cooperative society achiel ma Atyang ne nitie iluongo ni Gakwamba, nosolo pesa mang'eny kabisa. To mwishowe ka wakora nodonje sector ni, giwacho ni japur ok onego tim management, japur ok onego bed gi shares, japur pesa ne dhi lal kaka nyolal Mumias cha. Koro ne gibiro gi rieko machielo, to mane ero rieko ma okel gi private millers. Gimi winjiru kod leasing. Leasing en mana privatization gi dhok machielo, nikech ikawe timiye ng'ato higni 25. Kosemiye ng'ato to koro en e wuon go. Emomiyo winjo kwa wacho niya, ang'o momiyo serikal obi piny to wuo kodwa to nyiswa ni ang'ono ma gidwa timo consultation. Iwinjo kwa wajumbe wa kata mjumbe ma Wendo kama factory masoni nitie osegolo ywak mare, owacho ni en okia gima dhi mbele, en oneno mana ka ji wuotha Wendo kanyo to gimokelo gi tokia. Governor ma Migori the same, en mana ni Kisumu ka kende ema mjumbe ma Muhoroni bo osegolo ywak ne ni ang'o ma dhi mbele, gineno mana ka gik moko timore. Koro consultation onge e gini, to mano okomino ni farmers ok support process mar reform. En mana ni information onge, nikech gini tero gi ng'wech kabisa. Ng'eni expression of interest no keti to lande ni bang' jumbe less than jumba dek oseketi in an international tender. Mano miyo koro wan gi to moro ni gini ok odhi kodwa maber kaka oganda, kendo kaka jopur mar niang'. Wadwaro ni mondo sirikal oket all the cards on the table. Iwacho kanyo makare ahinya Richard Ogendo. Atyang' winjo kanyo ka Richard wacho ni nyaka sani ponono nok mar bedo koda information kata wach makare ema ponono miyo jopura pok orwako wach ni mar obed mano mar privatization kata mano mar leasing. Ng'ama onego bed ni chwalo wach malong'o ne jopur mag niang' e pacho kae mar mondo mi ponono kata kidwa timne kambi gino ma nyaka sani koro sirikal osewacho ni obro bedo leasing, ka nyaka sani od bura ne osepuodho mar mondo mi kembe 5 mago mag piny owacho obed list matinde ne oketgi e lwet joma moko. Information makamano ng'ama onego bed ni chwalo ne jopur mag niang' e yo makare, ma ok ni ponono kambi kosebedo list to japur kambi makamano ne ntiere kod gope, japur ponono kia kata lai machielo kata lai makare monyalo luwo godo ndach gowi ma kambi mobedo list no nitiere godo. Erokamano Joyce. En adiera makende ni gini process mitime godo gi dho kisungu iluongo no pek. Kendo ng'ato nitie ka miluongo ni Sugar Directorate. Sugar Directorate ni en the custodian ma gik moko duto te matimore e sugar sector. To kae ma yula osebede malach momiyo there is lack of information kuom jopur e gima dhi mbele. En adiera makende ni kaka ng'iye kata kaka nene ni sirkal mamalo chik opogo sirkal ma the county government kod national government. Agriculture, Joyce, en a devolved function.
To the process mwaneno ka sirkal mamalo riembo go gini kelo to kachiel kod chich mapek. Number 1, Sugar Directorate sama wuoyo kodini onge gi capacity, manpower. Ji mang'eny manitiyo kuno mwang'eyo nche oseretire. Sugar Directorate ne nigi jotich manyalo chopo 30. Kawuono jotich modong' e Sugar Directorate kikawo branches ma Kisumu kod Western to kod man Mombasa to kod man e main office Nairobi gin ji ma ok chop dhano 10. Mano achiel kuom fuok mantie kanyo. Information ma gigi kaka timore en Sugar Directorate in collaboration with the parent ministry ma en Ministry of Agriculture. Kendo okaluoro wacho ni kidwa dwaro ministry madwaro lokruok maduong' en Ministry of Agriculture. Nyaka wabed gi jatend migawo mantiere sani Ministry of Agriculture ma en dero agriculture dero mar piny mar Kenya. Waneno mana ka yulo nitiere kendo wabiro kwayo ker ni kaber te lokruok ma isikilie ni Ministry of Agriculture dwaro ng'at ma enthusiastic, ng'ama nyalo tiyo matek machiwo gokinyi kendo ng'eyo gima timore e ministry mar agriculture nitiere nindo matut kanye machandruok nitie kibire Sugar Directorate kaka wacho nino gin understaff, the manpower onge kanywendo, japur onge kod information magi matimoregi en riwruok magwa mar kasapni kachiel kod kesga mosebedo ka dolo manyo wach e dho jogi e ka jopur ng'e gima timore. Onge gimiluongo ni public participation ma jogi osetimo. Omiyo ka ng'iye to process ni aneno ka mbele ka John Zoya nyose dhi e court samo wuoyo kodini e process ma leasing ni ma ok mochakore nochake moteme chien kacha ne nitiere cases 7 mane do nyaka kawuono. Case mokwongo ne mar Sugar Workers Union kotelne gi Francis Wangara mano ng'iyo moneno ka process no ne ok transparent. Ne gidhi e court nyaka sama wuoyo kodini jotich poko chul 5.2 billion. Onge kaka leasing ni biro dhi mbele ka sirkal okuketo chenro mag chulo jotichgi. And kikato wuondi kata kik wiwa wil Joyce ni jotichgi bende gin jopur, so gin intertwined into two. So process ni kata gitime yo mok transparent. The county government onge gini. The community magine weg lope manogere Muroni, ogere Chemelin, ogere Soni, ogere Nzoia, pok obedo involved in this process. This process is not inclusive. And gima is sick. Itime single-handedly with the parent ministry. Tukino sani koro, nyoche wasomo barupe moko mosebedo ka dhi mbele magitiyo gi board. Gitiyo gi board masoni, gitiyo gi board ma Chemelin, gitiyo gi board ma Nzoia ni mondo omi parent ministry teko mar procurement. To gi procure ni gi procure nyaka nuclear. Ker nowacho no maler kane wan Soni ni kambe gi wabro manyo ne gi strategic investors mondo giti e yo makare to lo bro dong ma the community. Sama wuoyo kodini jok mokete board go, jok mane board masoni ok gi represent the community masoni. Jo community masoni manochiwo lopgi pok okaw pachgi e gik madhi mbele. Same with Chemelin, same with Moroni, nyaka Miwani okwanyal luor ni wach ma Miwani bende mara entiere a process of leasing mara onge. Court cases duto mag Miwani no seyal mu utieke court mamalo. Omiya aneno process ni kaka sirkal dhi kode mbele ni. Nyoche giseketo deadline mar expression of interest by tarik 15 ni. Kawuono wan gi tarik 7. Odong ndalo moko kadha boro to giloro that process. To background information mantie jopur kata jopiny ok oppose the leasing. But the process yo sirkal time ka ok en inclusive mag the community gi farmers organization machalo magwagi taneno ka gini de hit asnar mbele kai. Iwacho kanyo makare ahinya Atyang to bendi iwacho kanyo ni nyaka sani iwacho ni ilieko kanyo ni nyaka sani koro jatend migawo mar pura montiere gode pacho kae
okusebedo kotiyo e yo makare ahinya. Richard Ogendo, in kaka jakanyo mantiere sekta mar sukari, wacho ni sekta mar pur en achiel kuom sectors ma bende wanyalo wacho ni en backbone mar economy. Kalore ni kojiwe e yo makare to ponono nyalo miyo piny Kenya bedo kod chiemo e yo makare. Ponono jatend migawo mar pur onego bed ni ipimo kit kako tiyo e yo machalo nade mar mondo mi un kaka jopur ne ni yes otiyo makare osekonyowa e achiel ariyo adek wan kaka jopur mag Niang tindo kwa ywagi. Ogendo. Joyce, okine ka gimoro amora madhi e weche mag pur wuok mane dho president. Ok wuog e dho cabinet secretary mochung' ne sekta ni. E sirikal mokalo ne watiyo machiegni gi the then minister Honorable Peter Munya. Mane en gian open door policy. Gi sama nyaka sama wuoye kodi ni cabinet secretary mar agriculture pok nolimo kambi kata achiel mar Niang. Ma e tuane mokwongo nyaka nodonje tich ema nyochako wuoth e kambegi. Koro kanyo nitie mukni maduong' ahinya. To ung'e ni Kenya ndalo moko chien kachacha e higa mar 70 to gi 80 Kenya ne en exporter mar sukari. To gigi eki nodhi mopodho kaluwore gi weche mane timore ndalogo ma pod chandowa nyaka sani mag corruption ma pok obedo dealt with. Koro wan gima wadwaro en gima very simple ni gini process obedo open, number 1. Number 2, ka agriculture and devolved to counties wa nyaka bede e front line counties nikech agriculture and devolved, land and devolved. National government en wendo e process ni mana dieri maduk manyaka wawachi nyaka giwene county government space mondo bedi the key stakeholder again. Ogendo kang'adi matin Ogendi iwacho kanyo ni sekta mar pur en devolved matene nonego be ni iweyo ne 10 counties mar mondo mi ota e yo makare. Kwatiyo kod ranyisi 10 counties magwa bende gisebedo ka gijiwo sekta mar pur ahinya to mano mar sukari kaka dwarore kose gin bende ponono ok giti e yo makare mar neno ni ochier kembe sukari ahinya mago mayudore gwenge magwa mag Luo Nyanza. Ogendo. Oking'e ni schedule 4 mar katiba ano kana lawyer but ang'e ni schedule 4 ne nitie gik miluongo ni functions mano nego be transferred to the counties ma pok obedo transferred. Koro ok nitie mok ginyal timo nikech functions go pok obedo transferred. Inyisogi ni agriculture is devolved to wege kanyo matiende ni ok ginyal keto omenda e bathe mora mora mar konyo factories gi nikech function no pok omigi. To ineno ka health sector to gimora mora no bedo transferred nyaka osiptende nyaka jotich nyaka daktache metiyo osiptende. To ko chopo kar agriculture ka tineno ka national government dwaro ni mondo mak gigi kaka margi gi kwakogi. Emomiyo ineno ng'wech manitie sani ni. Ng'wech manitie sani ni ok aluor mar wacho ni nitie jok mosemi gigi. Wani wawa kibiro kama chemelel miwani gi muro ni nitie jomosemi gigo. So ni gizoia nitie jomosemi gigo. Ma en amena process mar rubber stamping to ng'ane kawe, ng'acha kawe, ng'ane kawe. Nikech de obed gima open to di winjo kata ka osebedo jok matimo gigi osebedo gi jotendwa, wajumbe ma areas gi, governors ma areas gi monyiso gi process. To kakoro governor mar county ma Kisume makia gima dhi mbele. Governor mar county ma Migori kia gima dhi mbele. To kara koro ng'amung'e gini. Wako gin penjo manyaka wapenjre. Inyalo dhi adhia mbele Ogendo mos kuom ng'adi. Gimomiyo wacho kama wan gi historia chien kacha. Kane gi privatize Kenya Railways nuneno gik manotimore jomoko no aya mobiro mokawo Kenya Railways mobedo girge nyaka sani ka sirikal no odhi terminate that contract. Koro wan gi historia moro chien kachacha ni ndalo moi ne nitie wakoche moko mane timo gigo. To whereas ni the ker masani nigi good intentions kende en gi good programs modwano kelne jopiny. Te iye kacha nitie wakoche moko mosedonji manyaka ng'egi kabisa. Nikech onge kaka inyalo wacho na international tender bedo gi jumba dek
idwaro yudo jo kembe mabeyo te manie pinyni timiyo ji jumba adek, ok nyal timore kamano. Omiyo pod wawacho mana kama, ka process ni ok nyal duoke ne jopiny mondo jopiny ogol pachgi, to wabro olo kuoye nyoyo, ok no chamre. Nikech kambe gi gin giwa, mondo wabed giwa direct nyaka wabed farmers number 1 investor, nikech wan bende key stakeholder. Koro wachwa gi pachwa nyaka kaw mondo wawinjre kaka gik moko dhi mbele. Wabende wadwaro gik mobro wene nyithiwa gi nyikwawa, kaka jochai bende nigi share certificate mawene gi nyithige gi nyikwagi, kaka jo kahawa be nigo. Onge 2 classes of farmers e piny kae. Farmer en achiel, obed nowa Rift Valley, obed nowa Central, obed nowa Coast, obed nowa Western, obed nowa Nyanza ka. Farmer nyaka be treated as one. Iwacho kanyo makarenya joneno magwa mathoth bende aneno ka chwalo penjo ka achiel kod ote mopogore opogore, ka bende ote makamago nyaka Ramogi Atyang abro bedo ka somo gi achiel kachiel e kinde modhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono. Kwa nyalo mana somo moko kuom ote ma joneno magwa podi medo chwalo nwa okinyi makawuono. Ote makamago wasomo gi e wang' jowi kanyo. Ochieng makomino wacho ni Joyce chenro ni kare kendo asemolo e wang' sa kaka pile ka ni live. Donge paro ni Ruto nowacho na maber ni gope mag Jopur Niang odhi chulo te. Yawa kose an emana winjo gigi kenda. Mano koro ditama wacho ka an wacho ni kaen osiko gi weche manono wacho ka ni otek manadeno. Kata kamano osechwal ne jopur omenda maderom bilion 1.3. Nitiere mana tamalo 20 kende modong' mapok ochwal ne gi Ochieng. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Ruth Nyathi Ochieng wacho ni sirikal otimo maber kuom chopo singo mar Jopur Niang. Kata kamano pesago ok dhi konyo jopur go ahinya nikech percentage maduong' dhi e gowi madonjo e ofuko thin. Odhi mbele kwacho ni sirikal otim chenro mar chudo e wang' sa nikech deko pesa miyo jopur dar dhi e kembe ji giwegi. Awinjou ka an umoja. Erokamano ahinya. Christopher Pondo mar Masasi Aligela wacho ni kendo puoch kuom sirikal kuom chudo but ber ka ging'iyo wach ka ging'i wacho ni modong' tichulo karang'o. Kok mano arwako siepa Joseph Odhiambo Kombo kod Apiko Masiasia wameduru winjo Ramogi TV. Erokamano ahinya. Kevin Odhiambo bende wacho na moso jowuot dalago mano Rich Ogendo ka achiel kod Atyang mawuonwa. Penjnagi niya ang'o momiyo weche mag Pur Niang mamuoroni mjumbe Onyango Koyo pok ochung' ma oloso e od bura kata pok obiro e Ramogi TV wuoye. Mago ote ma joneno magwa chwalonwa achiel kachiel odiochieng' makawuono. Ka bende wacho kanyo ni wajumbe pok oloso. Wacho ni tong' debed ni wajumbe mawuok kuonde ma ipure Niang nyalo bedo kama Mount Kenya mawuoye dhok achiel e weche chai gi kofi. Wan kaka Jopur Niang ok wanyal chandore. Koyo gini oikre odhi dala waula. Erokamano ahinya seyo jod bura ma nyanya mawuok e gwenge mipidhe Niang no ling' thi. Hezron Odero ka wuok Awendo Sony Sugar onyisa ka ni penjna ni pesa mar jotich to idhi chul karang'o, to ka ok ochul jotich to sirikal kik kel investor nikech jatich winjo matek. Odhi ka medo ko wacho kanyo ni kata kaka water nyithindo e skul to ne watiyo kendo jatich chandore marach. Leasing ok nyal timore kapok ochul jatich. Erokamano ahinya kuom ote mochwalonwa. Med chwalonwa ote yore waduto te mag tudruok wabro bedo kwa somo gi achiel kachiel. Atyang kabiro korka kori mana kaka usewacho ni jopur mag Niang gin giwegi moko kuom gi gin be gin jotich matie kembe mag sukari mopogore opogore. Ponono pesa mogol ni bende bro bedo ka chulo jotich kose bro dhi mana ne jopur maponono no kao Niang otere kambi kacha oregi. Janeno amoro penjo ni jotich tibro chul karang'o kalore ni gin bende gikale mana pek mana kaka jopur. Atyang. Erokamano Joyce, an nyalo wacho ni mana kaka wacho ni e kambe gi nitiere jopur ma bende gin jotich, kendo gin jotich to kendo gin jopur.
Omiyo waywako kodgi ywak achiel maduong' ma pod adogo chien kama ne ipenjo Richard en ni this process county government wa ni kanye Joyce aduoko mutegno kabisa ni agriculture is a devolved function but the functions obedo devolved but the fund pok obedo devolved. Anyalo miyi example ni a budget mar financial year mar Kisumu County sirkand Professor Niang Nyong'o oketo budget ma 20 million e agriculture. 20 million Kisumu County wan gi rech, wantie gi niang', wantie gi mchele to kod mamoko. What can 20 million do? So one thing ma pod wariwore kod mwacho niya, the government or transfer the functions and the fund. To onge kaka the government pod hold the fund to the function is transferred. Kanye kama gwenyruok nitiere magibed realigned kachiel kuom chike man kanieba mag Jopur daher ni mondo loki en ni the health to kod agriculture gin so heavy for the county government to run. Ineno ka daktere gomo pile ka pile pesa ok chul to ndalo mane health ni e national government kata agriculture ni e national government ni yudo ka mitigating gine bedo mayot kendo very fast. Omiyo challenge ma wantie godo wadwaro county government mondo wuog oko mondo chung kodwa ni as much as ni agriculture is devolved to fund pok obedo devolved wariwre kodgi mondo the national government or devolve the fund mondo giket budget ma substantive manyalo konyo agriculture sector. To machielo penjo ma jotich ne wacho amor kod jotich nikech riwruok margi mar Kenya Plantation Workers Union o motele gi Francis Wangara ochung imara kata nyoro ne wan kode kendo owacho kendo anwoni Wangara ochung ne jotich ni onge leasing mabro dhi mbele e kambe mag sirikal nyaka nochul gop Jopur jotich maromo 5.2 billion. Jogi osetiyo to pok ochulgi. To onge kaka ng'ato biro kawo kambini ma kaw gowigo pek ma onge ng'ama nyalo chulogi. Omiyo pod wan wawacho maber ni agriculture ministry nyaka we yulo, nyaka giwuog oko, nyaka gi involve the community in this process. To ka the community ok obedo involved in this process, ng'ato biro biro to kawo kambino, but without the goodwill of the community onge gima biro timo kanyo. To gikone ni ka koro tek to Jopur biro pudho niang' oko nikech gisebedo ka gitiyo matek ma sukari regi ma sukari usi to nitiere joma luongo ni katel go gin oko gin e sirkal kanyo. Kineno gik mwasebedo ka waneno ka President mar Republic of Kenya nigi very good agenda to chalo ka gima nitiere kamoro ma President ng'at achiel en minister mar interior to en minister mar agriculture micromanaging this county ng'at achiel. It is too heavy for His Excellency the President. So there is a need mondo yud jok manyalo konye tich effectively and also Minister of Agriculture. Janeno wa moro kanyo Ogendo bende oseyo jod bura inya mago mawuok e gwenge mipidho niang' kapok wakaw yueyo marwa mar ariyo. Nyaka sani jod bura go onego bed gi ting' mane? Ochiwo ranyisi kanyo ni jod bura mawuok e gwenge mag Mount Kenya giwuoyo kod duol achiel ahinya nyako tudore kod wechego mag pith mar majan mar chai, pith mar kahawa bende mulo kanyo. Akiani japinye monego bed ni waseyo kalor ni kinde ka kinde jopinye magoyo mbulu giyiero jogo maponono kodhi od bura kacha tok nyal loso e dwach jopinye yo makare kosango matimore. Ogendo mokwongo wagol neno e jaod bura mwatiyogo machiegni ma jaod bura ma Moroni Mheshimiwa James Onyango Koyo kane achudhe moko dwa kawo lop Miwani Mheshimiwa Koyo nochung' motegno motero wach ne bunge kanyo cha wane sugar bill Mheshimiwa Koyo nochung' motegno kendo ne contribute on the floor of the house ma sugar bill okalo makoro nie senate momoki. Omiyo nitie jok ma samoro ng'ato wacho gimoro to gi intention ma ene mong'e kende. Mar ariyo jaod bura manyando manie agriculture committee Mheshimiwa Jared Okelo watiyogo machiegni kabisa e weche mag niang'. Mheshimiwa majakom mar duol mar MPs maluo Nyanza Dr. Nyikal Maseme osebedo kodwa machiegni kendo osebedo ka consult kodwa machiegni kendo wuoyo weche mag pur niang' e bunge. Mheshimiwa Mawendo Mheshimiwa Walter Wino osetiyo kodwa machiegni e weche pur mag niang'
Mheshimiwa Mark Nyamita mabende en jaod bura Muriri osetiyo kodwa machiegni e weche mag Niang. Mheshimiwa Mandhiwa wuod chief osebedo kodwa e weche mag Niang. Ma jood bura wagi botiyo go machiegni. Samoro ponono ni in okinega deliberations madhi e bunge. Kore nyalo wacho ni oking'eyo. Omiyo jood bura ma oyier kaluo kasani sana wajumbe ma kuonde mopure Niang. Watiyo go machiegni kendo osebedo mbele. Kendo gine manyogi kuongo ywak. Ni gikia gima dhi mbele process ni nikech pok gibedo consulted. Omiyo mano adwana make very clear ni jood bura magwa watiyo go machiegni kendo osebedo ka chwalo wechegi mbele. Mak mana ni kaka wawacho ni wan gi nukni kamoro e processes matimoregi. Sida maduong' ma wantie kaka oganda nikech koro nyaka wase oganda. Ni iyudo ka jo Mount Kenya nigi Gema business community. To kibiro kaluo kae wan gi political community. Waonge gi economic community. Wawe siasa matin mondo wabed gi Luo business community. Ma wanyalo bet piny to wayalo giwa ok chuno ni bede chama mane kata mrengo mane. Mondo wayal giwa mondo giwa minenogi nikech gigi ni e piny Luo ng'enygi. Kamba bichgi gin inheritance ma independence fathers nowe ne joluo. Ere kaka kendo koro jomoko koro dwa miyo oganda moro ema biro bedo weg kembegi. Koro wan kaka oganda nyaka walok paro. Wawe ure siasa. Nitie ndalo siasa, nitie ndalo tich. Sani wago siasa to mwandu mane pinywa koro dhi kendo koro dhi adier. Be nitie kama wanyalo bedo together mwawuo kaka oganda. Nikech ndalo biro manyikwe wabiro penjo ni ng'ane gi ng'ane ndalo mane gini timore utime ang'o ni wane wago siasa to piny dhi. Gik makamagi ok nyal timore e pinje makwanogo. Ok nyal timre Rift Valley, ok nyal timre Western, ok nyal timre Central. Ka the business community ma areas go ok obet piny to wacho na kambi makama wabiro timo kama, kambi makama wadhi timo kama mondo mi jowa tich. Nikech gimotimore Mumias ok aluor mar wacho. Omiye ja business moa Uganda. Ubiro gi joge moa Uganda utiyogo. Jotich moyude kambi kanyogo ni oko nyaka sani. Tiwinjo kipako ni urego maber, utiyo maber, to community alwara mane kanyo miwacho ni wuoi kanyo. Winjo matek monego idhi mondo ine. Mondo wayud the real story. Gima kamano kodwa notimre thurwa ka. Wadwaro ni wan wawegi wabed weg kambego. Nikech the farmer is the number one investor. Omiya kwayo jotelo duto te moganda maluo king'e ni jatelo. We uru siasa mondi. Wadoguru mondo wawach weche makonyo jowa. Iwacho kanyo makare ahinya yiena mar mondo mi wakaw yoyo mar ariyo mondi. Tok yueyo waduogo wadhi mbele kod twak mar nyako Ramogi Jong mana kaka ineno antiere kod welo e kaunti ma Kisumu. Kik idhi mabor. Tudri kodwa kawayango kit chiemo mopogore opogore. Mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pacho ka. En gi ring'o mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Puonj maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Kawaromo kod jotedo mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minyalo chamo kanumu. Ok ochuno ni tede. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Otonje ka otonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka achiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber.
winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong', to girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa gi compost is the best. Ich berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth ma kit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluowa kae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Mohamed Kudus en jatugo masulwe mar adhula mawuok e piny Ghana matugo kaka jatugo ma e dier pap kendo maloyo ne tim noendo mar Premier League mong'ere kaka West Ham to kod tim mar piny Ghana. Ramogi Atyang erokamano ahinya kuom medo bedo kodwa okinyi ma kawuono e twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny. Wadong' kod dakika matin kende gi sani to waloro twak mar okinyi ma kawuono. Kapo ni kitudri kodwa gi sani antiere kod welo ariyo e kaunti ma Kisumu, antiere kod Atyang jakom mar Kasap, mano Kenya Association of Sugar and Allied Products, kaachiel kod Richard Ogendo, jagoro maduong' mano mar Kenya Sugarcane Growers Association. Watwak kodgi kotudore kod weche mopogore opogore matimore e sekta mar sukari e pacho ka. Med chwalo ote penjo mora mora, abro bedo kasomo gi achiel kachiel ka wadhi mbele kod twak marwa. Atyang, kwa dhi mbele kod twak marwa, wach mar sugar bill manyaka sani koro wacho ni od bura nosekale, makmana ni e Senate kacha ema podi okwamo kaluwore ni ponono senators poko twake e yo makare. Sugar bill makamae od bura nosekale, Senate kopuodhe, ponono bro kelo ber mane e sekta mar sukari mar mondo mi e kinde mabiro mbele ng'ato nyalo wacho ni nan japur Niang, aloso mwandu makamae kata asepuro kuom thuolo makama, koro nyalo wena kata nyathina moro mar mondo mi odhi mbele kod pur mar Niang e pacho kae. Atyang. Erokamano Joyce. Kapok abiro e sugar bill, tadwa changia matin kama ni penjo ma Richard Odwoko. Machiegni bang' kwasetimo yiero manyocha otim higa mokadho, nyoche aneno ka CS marwa Eliud Owalo nyocha ochako ng'wech maber kabisa mar choko joluo kamoro achiel, mochako gimiluongo ni Nyanza Luo Professionals. Nyanza Luo Professionals manochakogi ok anene jopur Niang kokete iye. Nyocha ochako gimaber manyaparo ni nyalo kelo terowa yangu mane Richard wacho ni nyaka wawach business. Jaluo business ma jaluo. Wan nyaka gi Luo thrift mane joluo chako. Wan ki gik manyineno timoro Fafa Hall. Ma jodongo uwuok dhao Fafa Hall. Laro gik making'iyo mwandu mane joluo choko kende from Mombasa nyaka Miwani kacha lop joluo nitie. Nyaka Ofafa makoro ni laro. Gigi di koro Fafa kacha chanitie a 5-star hotel. King'iyo gima jodongo dhao ne laro no Fafa Hall kacha. En gima nigi an income ma less than 100,000 in a month. Ang'o ma monowa mondo wawe siasa. Nitie sa siasa to nitie sa dongruok. Wan wago siasa to pinywa to dhi. Kidhi ng'iyo kata molasses plant ka. Jokogony nodar kogero molasses plant. Molasses plant nodhi in this way. Nyaka kawuono jokogony manogolo lo kigero molasses plant onge jakogony matiyo kanyo. Kidhi ng'iyo Kisumu Airport ma international makoro deke piyo, jokogony adi mosebedo ka idho ndege loto negi chiwo. Ok wadagi investment. Omiyo wawacho niya, wan kaka jopur Niang, we are not going to give a space to anybody. Ni dhirowa to biro donjo kambe wagi kuom higni 25 kata 30 kaeto wan jogweng' to wadong' maonge tich, wadong' kwamedo dhier. Mano biro mana timore ka waonge. Wan bende gini no ayude from the other generation. I emphasize ni nobody from Soni to Chemelil to Muoroni mabiro wuok from India ni biro to donjo to kawo kambegi to loko wa wasumbinigi. Namba 2, wach sugar bill. Wan kaachiel gi Richard Ogendo watiyo matek kwa niaba mag jopur. Kwatimo a lot of consultation. Kane gini ne pod en Wamunyinyi bill mane parliament manokadho noko faulu. E parliament ni
nyoche watimo a lot of lobbying ka wariwore gi Mheshimiwa Nyangu Kuyo, Dr. Nyikal kako wachono, MP Mawendo, ma ma sugar bill nyoche okadhe National Assembly odhi e Senate. To gimomako dhowa ni kar koter bill e Senate ma entie mondo bed in concurrent mondo bed a law. By sani dwe mar ariyo nonego bed ni wan kod sugar board, wan kod fund marwa mar SDL cha mane konyo e weche mag yore, ne konyo e weche mag research, ne konyo e weche mag maintenance mag kambegi to kod other social responsibility mag kor gweng'. Sugar bill kanyo kadhi moteri e parliament. The county government initial lingalinga, there was public participation. Ka nitero bill e parliament kuno to waneno Lusaka mabe mane speaker e the Senate mokadho cha. Kowuok dhi pingo ter amendments ka bill nie Senate. Wachak waneno a faction of jopur moko motel ne gi job mokadwa luongo nyingi. Gin faction mar riwruok mag jopur moko. Bochako opiedho bondo gi kuchocho ni gidwaro zoning. Kagima zoning bende problem ma japur. Kichake dhi neno county government gidhi mitulate bill ni kucho ni gidwaro more powers mondo migi kichako kambe mag sukari gangongi. As we are talking kawuono kakwa wacho cha onge budget magiketo ma substantive e sugar sector. Gilinga mabiro ka the parliament kodhi e Senate manyo nego beni koro en concurrent by sani dwe mar ariyo madwe mar adek nonego beni koro jopur nigi thuolo mar yiero directors mag sugar board mondo no run this sector mondo tere mbele. They very people waluongo gi ni cartel. Sani aneno ka sirkal masano chako kelo gi dine around. Gine maka niche gilinga ka itero bile ne Senate kucho waneno gi group moro kanyo moko moro asoni moro akiayo busia kucho gipiedho wigi kucho ni gin gidwaro amendment to nyoche gintie watimo kod gi public participation e bill mokadho e parliament mokadho kendo nyaka ma omiyo wan pod wasiro kwa wacho niya wani wasewuotho gi wabunge matin muyie siro kaka Richard wacho kata kamano ka ng'adi matin Atyang ka ng'adi matin kaluwore kod amendment mabendi wacho kanyo ne Kenneth Lusaka nochwalo e nyim Senate kacha wacho ni nyaka sani ponono wacho ni bill makamano okolero tudruok makare monego beni bedo e kind 10 county kachiel kod sirikal mamalo magi wacho ni ponono kokete e yo makare to biro konyo japur mapuro Niang e pacho kae. Tudruok makamano kudwa no bede un kaka jopur mag Niang kaluwore kod amendment ma Ken Lusaka nochwalo e Senate kacha. Gima wacho Joyce chalo kama ni parliament ka bill niche nie National Assembly parliamentarians otimo public participation kendo gi wuothe kambegi ne gin committee no biro Chemelil, committee no biro Moroni, obiro Miwani, obiro Dhin Zoya, odhi Mumias en mana ni muda mane gitime mane tin to sama ne gi wuotho kuondegi ka gin area ma Nyando Sugar Belt wananda Kisumu County donge the same committee oringo the Western ne gin tiere Mumias negin tiere Nzoia to jogi negin kanye. This is our question ni parliamentary committee sama ne ka timo public participation kanye kama gin bende jogo dhi nyaka site kuma county go nitie mondo negi kel patch gi no nywand kanyo mondo ndik bill no ma in concurrent mondo nyo patch gi no okaw kanyo to ter kamora achiel mokadhe parliament gilinga jogi tiba MPs tima gini adinge ni chik. The law actually National Assembly is mandated to make the law. Senate is just in concurrent. Koro kajogi bill ni itimo public participation Joyce. To gintie to gilinga. Ka gini osekadho koka gidhi tero amendment ang'owa e Senate e gik ma pod duoko wachien. Wan wawacho ni bill no kaka en no. Omiyo japur thuolo matero Niang kumwere. Kich sani dong winjo kane waywago gope mantie President William Ruto chulo no gope gine kanye gine kambe mag sirkal donge to chik moro ne nitie ma itero Niang soni kanye poko chuli kendo in gi Niang moro ichaki chuni ni nyaka timang'o nyaka iter mana soni kanyo matimang'o mondo chuli so mage gik manyiche wan go maber e chike ni momiyo japur thuolo matero Niang kumodwaro kumichule maber to mago endo gin gik ma bill ni kaka en no en 60% perfect according to one kaka jopur Niang manoni go kadhe to kan tiere any other amendment to bio timban. Aneno ka Richard Ogendo yiere ahinya kod gigo mabende iwacho kanyo ka intiere county ma Kisumu kayo Richard yiere kod gigo mabende Atyang wacho kata kamano ang'o musebedo kukwedo matamra gi nono wachni mar zoning un kaka jopur mag Niang e pacho kae nyanya to mago mawuok e gwenge mag Luo Nyanza zoning ni
orach e yo machalo nade koso ber e yo machalo nade ang'o momu kwede? Ingeni mokwongo Atyang wa achomni kamoro matin. Gimomiyo bill ni omoke Senate en captive of gimiluongo ni private interests. Private millers ok dwar this bill nikech omiyo japur teko mang'eny. Omiyo miwinjogo mago to wang'e kuma jogo tiye. Zoning miyo japur koso chiro e yo makare. Nikech onego bed ni wabedo gi gimiluongo ni competition. Wane gima gidho ngere iluongo ni a liberalized market. Zoning ok en shida mar japur niang'. Japur niang' odwa pur niange to yud chiro makare. To koseyudo chiro makare tichule wang' sa. Koro ng'ama nyalo timo ni gigo e sidane kata ng'ano dhi rego niang' Mombasa, mano ok sit japur. Sit japur en ni opuro niange, otere kambi tichule. Zoning en problem mar amela ma mago onego gi sort out kendgi kucho. Onego kigikelnwa wan jopur niang'. Keto japur niang' e jela. Ni in headmaster mar kamoro ni region moro. Ni in mipango ji. Ni factory cha imiyo tan. In kori kao tan 800. Factory ni kao tan 1000. Factory ni kao tan. Ok, mano ero ok en ohala. Waseneno kuonde ma zoning gi otimore. Kata mana neighboring countries wage kae. To zoning no nokelo total disaster ne jopur mar niang'. Nikech jo kambe ma iwacho ni sono bet piny to yalo to wacho ni wadhi chulo 1,000 shillings per ton nikech market wacho kama. In kaka japur ionge any choice. Onge giminyalo timo nyaka imiya nyiangi e bei no nikech kata sirikal teme donje to gicho sirikal ni ma e market rate. But ka nitie competition to chuno gi mondo gibed gi gima dho ngere wacho ni innovative. Wanego innovation e sector. Koro an kaka ng'eye ni japur niang' en uhuru ne waseyudo 1963. Wach mo colonial mentality ma jomoko dwa kelo kano sahau. Free market. Nikech kambe makoro tinde wacho wach zoning gi. Kane obiro nyando ka kane piny lich ma miwani no podho to Chemelel gi Moroni emodong'. To kikelo Kibos to ne nitie koko ni gidonje son jomoko. To Kibos nobiro gi wach miluongo ni soko huru. Japur mar niang' en huru. Nwaseyudo huru. Koro onge kaka jomoko nyalo chako wacho ni duoko jomoko e nyando sugar belt kae e jela. Nikech ne waseneno gima zoning nyalo timo. Kane miwani opodho, Chemelil ne kao mana tan 200 kuom jumba 2 ma miwani. Same to Moroni. Jela no ok wadoge. Wadwaro ni japur niang' obed free. Itero niang' kumihero kamichulie. Mak mana ka nitie kambi mumi loan to nyaka imiye mana niang' mondo ng'ad loan neno to mano bang' higni ka dweche 22 kalo to kendo in free inyalo tero kamidware. Omiyo wach zoning no ok en gimoro ma wanyalo discuss nikech ne watere before the National Assembly. The National Assembly went round, jopur te nowacho ni free market. Koro ok en gima wanyalo yalo. Mano en problem mar joreg niang', ok en shida wa. Adwa nwasoma ne ote Sabine na wuyo kodi ne. Adhi mbele Ogendo. December ka niang' nyochi chulo dhano kitero niang' tana achiel nyochi chulo siling 6,500. Sani en 6,000. Mana nikech competition. Ka wachako uduoko competition piny to niang' bech niang' dhi dok piny nyaka siling 2,000. Competition nyaka beda beda. Eka japur winjo maber. Wasoma ne moko kuom ote ma joneno magwa pod ichwalo no kinyi makawuono kapok waloro twak marwa. Ote makamago anyisi ni wabro bedo kwa somo gi achiel kachiel. Oluoch Polaudi wacho no yaore Joiso Duora penjo na en ma. Nyoro ka eka kero owacho ayanga ni onge kembe joniang' ma ibiket e lwet ji giwegi kara en wach mane matuomore to duodore ni jomoko osebiro e kembe kendo dwa kawo kembe go ka oko kaw pach jokanyo. Erokamano ahinya kuom ote makamano. Engineer Lazaro Kanyambok bende ng'isa ka ni Mr. Atyang tem fight hard mondo importation of sugar licenses
bed strictly restricted to millers only, madhi konyo deal kod cartels makelo artificial shortage kendo dhi konyo protect employees from mass layoff. Erokamano ahinya Jamaguye Kanyada East. Mago ote kata paro mopogore opogore ma joneno magwa chwalono kinyi makawuono e kinde mwadhi mbele ko twak. Manano kwadong kod dakika matin kende to waloro twak marwa okinyi makawuono. Atyang'. Ere kaka un kaka jogo manitiere e sekta mar sukari. Dugomni ponono ko chier sekta mar sukari adiera e pacho kae makoro lai obedo makare. Ogol cartels duto mantiere sekta mar sukari. Chenro mar chudo dugom mar mondo mi obed e yo machalo nade. Ahinya mar mondo mi kinde mabiro mbele kik wawinj ywak ni japur otero niang'. Kao kata dwe achiel kata higa achiel kapok ochul japur. Laino nego rie yo machalo nade ka achiel kod wachni mogik. Atyang'. Erokamano Joyce. Awacho ni chudo ma jopur niang' e samo wuoyo kodini kaluwore gi competition ma Richard wacho cha. Sani jopur niang' ichulo bang' jumbe ariyo ka jumbe ariyo. Japur yudo pesa ne ma ok olewo. Omiyo wadwaro ni obed maintain. To ok obed mana maintain. Piny irito kod chik. Mano omiyo pod wadok bako mani wawuoye cha. Ni that sugar bill, hold a lot. Ochiwo ne ng'ato ka ng'ato thuolo mare kaka japur niang'. Ya kanyi ti gik kanye. Amila akanyi to gik kanye. Japur tiye puothe to orado gi mela e Weybridge. From Weybridge to dhi otima ng'o. Ami example. Japur kao dweche 18 kadhi mbele mondo olos niang' ma niang' bedi maikre. To okao jareg niang' seche 24 kende. To loko sukari ni, niang' ni oloko sukari. To tima ng'o? To use. So mano omiyo pod wawuoyo kwa wacho ni wadwaro a lot of emphasis on wach ma japur. 2, ok wanyal dok e modern slavery. Zoning Richard wacho is a modern slavery ma ok wanyal doke. Slave trade no sand go jowa ne wakadho mano. Piny sani kineno ker sani nie pinje maoko komanyo international investors. Ok wanyal wacho ni wamanyo investors mondo watim go ohala pinje maoko. Ni to want to within our boundaries counties. Tiwacho ni Kisumu County okanyal tero Nianga Kakamega County. Nianga oknyala Kakamega County mondo bi Kisumu County. Mano wanego economy. When it comes to the issue, nwase golo paro ni mondo wabed gi a common database system e sector mar nianga. Mana kaka bengi ni kode. Maki kao pesa titeri CRB. Koke chulo, kao pesa cooperative bank, poke chulo, you are a defaulter. No kenyal yudo pesa Kenya Commercial Bank. So magi gin gik manyalore. Omiyo wan sani e chik mantiere ma sugar bill mantie kuno. Wakwayo the Senate no timapiyo kadhe kaka eno kicho chiwo nwa muda monego timang'o onego chule japur. Maki koso moke chulo japur within jumbe ariyo mokete bill to bedo enforce gi regulation to ibiro chulo gino with the penalty. Obiro golo yulo moko mosebedo matimoregi. To maduong' mogik Joyce en ni sirkal ok nyal timo ohala. This governance marach ikambe wagi. En a high time the government ma Dr. William Samoei Ruto nyaka gol koke mondo ogol ongoke mosiko chamo niang' japur to kochul jatich to kochul japur. To bena ena kanyo be gimitime bende onge. Omiyo our call ni pod kwang'iyo sugar sector it is thriving. Sani ineno ka jogi transverse across ni gi show interest kaka nyocho lande cha. To ke be nyo wacho gimopogore kanye Nzoia. Kore kiani to ng'ama wacha diere gini. King'iyo nyaka kambi moro manyoche kocha korego. Pukorego kata dweche auchiel. Mana mapiyo pia Atyang'. Mana mapiyo pio gi wachni mogik thuolo marwe marumo. Erokamano wachwa mogik ni pod wan kod geno ni pod ok kwa jopur mondo pudh niang' wan kod geno ni pesa mar 80% no ento sebiro 20% riwruok mara kachiel gi Richard Ogendo kwa makore gi wabunge gi wabro kawo ndamo mar dhi donjo office minister mar agriculture Honorable Mithika Linturi mondo ogol statement kata from Kilima House ni 20% modong' ma jopur cha ibiro chule karang'o mogik jotich be nyaka chul pesa gi kako chul jopur niang'.
agoero kamano ni Ramogi TV kuom thuolo momiyowa. Erokamano ahinya Atyang mano jakoma mar Kenya Association of Sugar and Allied Products. Richard Ogendo, wachni mogik ka watieko twak mar okinyi makawuono ahinya nyako tudore kod kaka janeno wa moro wacho ni nyaka sani onego bed ni fight matek mar mono mi sugar licenses obed strictly restricted to millers only. Pono mano biro konyo unade un kaka jogo manitiere sector mar pur mar niang kaachiel kod wachni mogik Ogendo. Sugar licenses osebedo kichiwo ne jok ma gidho ngere wacho ni politically correct. And ok chiwe yo business. And politically correct people nyo isiemo to kelo sukari thurwa ka. Process no ka sugar board nitie to en obro bedo streamlined. Koro wawe mondo akwayo senators, sana Senator Tom Ogendo ma Kisumu County, Senator Kajwang, Senator Edi Gisheru, ununo nage. Kikubed captive of interest mag private millers. Diruru bill ni mondo kal eka wabro streamline sugar sector. To wachna mogik awuoyogo ni kwara mogi duto te kamora mora ma intie. Siasa oserumo. Joma chamo siasa thurwa ka ten to giketo wa warengo up and down. Gima important en economic backbone marwa. Nyaka wabed kamora achiel mondo wawach economy mar thurwa ka. Wabo wene nyithindwa ang'o. In ma isiki dhi e siasa kama oluonge jo siasa. In ibro were nyathini ang'o nikech ja siasa to nigi gimo dhi wene nyathine. In misiki rally. In kijana mathin. Misiki rengo up and down bang jo siasa. Ibro we ang'o. An gik mabuoga kabisa ni thurwa ka wan gi brains maonge ng'ama dwa bet go piny. Yawa kasani idwa tim gima lich e weche kambe wage. Ni to onge ng'ama nyalo bet piny gi dal masutie na nyango nyaka ngeso. Man tudwa bet gi ng'a. Onge ng'ama nyalo bet piny gi Evans Odhiambo Kidero. To karudwa guyo gi jomage. Onge ng'ama nyalo manyo Eriko Pon Nyamunga kuma nitie. Ni to gima kama timre thurwa ka. Watim nang'o. Wae ure siasa. Siasa konyo mana ji mathin kabisa be mayude. Jo mathin sana machame. Akwayo ogandawa. Wae ure siasa. Wadogure tich manyalo konyo wa. Wae in fact en gima let ni tinde kata ka liel nitie to siasa migo e liel kama let nitie. En gima rach nikech uchajo dalano ng'ama othono bende uchayo. Ugo siasa kanyo muchuo ugoru. Erokamano. Mano e kwayona wae ure siasa wadogure economics. Mane mabro konyo thurwa ka. Erokamano ahinya Richard Ogendo, jagoro maduong' mano mar Kenya Sugarcane Growers Association, kuom kawo thuolo mar in bende mar mondo mi ibie twak okinyi makawuono kaachiel kod in Atyang. Ageno ni jopur owinjo yo makare. Omenda osegola bilion 1.3 ka ber to kochako odiochieng' makawuono jopur biro chako yudo omenda makamago. Ka in japur ageno ni niketo details magi mag bengi yo makare mar mondo mi iyud omenda mari. Mano atamalo 80 mar omenda mar gowi bilion 1.7 osegol bilion 1.3. Kata kamano nyaka sani pok ong'ere ni atamalo 20 modong' tibro bed ka igolo karang'o. Kata kamano jopur obeda kod geno ni omenda modong' atamalo 20 gibro bedo ka giyudo mapiyo. Nyakora Ramogi jongero kamano ahinya kuom bedo koda nyaka gisani machopo e giko mar twak mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi makawuono. Wakaw mana yweyo madundo tok yweyo to nyawadwa Jae Lieta kelo chenro mar tedo gi chiemo. Kik idhi mabor. Royal Mabati Super Brand Factory, dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny.